Kwa kanyo ni oganda koting'o rowere ne ojowuok oko kendo bago ng'anyo e kaunti ma Mombasa ka gikwedo paro mar chik omenda mar higa mar 2024 masani opedhi e od bura. Obila ne otemo lawre kodgi kendo diro negi iro malungo wang', to kata kamano sinani mag rowerego nomiyo obila ojok kodgi kendo mowegi gidhi nyime gi ng'anyo mamuol. George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Rowere e kaunti ma Mombasa ne jowuok oko kar rombgi mar bago ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda mar higa 2024-2025 masani osepedhi e nyim od bura. Rowerego mane ochokore kar tunge liech manie apaya ma Moi e boma ma Mombasa ne jokoni gin ema chikno dhi hinyogi ahinya koponi okadhe kaka entiere sani. As a Kenyan, hatuna violence. We are fighting for everyone hapa. Ati sahi shamba zote ni zao tunalist. Imekuwa nyumba. Pad Karenyamu jana ulisema unatumia tampon. Tutaona. If you have power or we have power. Democracy is power of the people, for the people, by the people. Na vijana malikokote mko in every cities in this country. I am asking you to rise. Gen Z, wherever you are. Kama unanisikia walai. I am asking you all to stand up. I am asking you all to rise up. Reject this finance bill. Reject this finance bill. Sisi tunasema kuwa wananchi wamechoka, vijana ni wakati wao. Hakuna chati cha wakareketwa wala nani. Hawa ni vijana wadogo, wamesema enough is enough, wamechoka na hii nchi na wataikomboa nchi yao. Kwa hivyo vijana Kenya nzima wamesisumuka. Obila mane okwar e alwora no ne ochiwo negi siem kakoni ng'anyo no ne okopwodhi kendo chikogi mondo mi gikere. Hakuna maandamano. I'm saying hakuna nini? So peacefully watu waende biashara. Kata kamano, ne gitimo sinani kendo dhi nyime kod ng'anyo no, gino mane omiyo obila ochako lawre kodgi kendo diro negi iro malungo wang'. It is nice to come and kick. They don't have other ways. We are the people. We give them the power. We are the people. We want them. Why do they cut budgets on reproductive health, maternal health? Where do they want our women to go? Our women can no longer have their periods in peace. Toni mar kwan gine medore mana kaka ne gimedo luorore, obila ne gikone ojok kodgi kendo goyo badgi piny, ni mar kata koth mapek mane chwe ne ok nyal keyogi. Ne giluorore e chuny boma mangima ma Mombasa ka giwer kendo seyo chikno magichwe gitieko ng'anyo margi e liare mar tend kaunti ma Mombasa kuma ne giramo ni gidwani owit kuchande chikno ma ok kata mana timone lokruok. Actually, I'm very mad at this financial bill, and we hope that the government listens to us because we are the future generation. As my fellow friend has just said that they want to get married. I'm 28 years old now. If you look at now starting a family, how are you going to sustain your family? You cannot. You have to look at how the livelihood of people are going through. So please, Mr. President, hear the cries of the young people in Mombasa and across the country. We reject the finance bill and we reject. I want to tell members of parliament, the beauty of life does not depend on how happy you are, but on how happy others can be because of you. If you see the people are not happy, then reject that thing. We don't want it amended. We want it rejected. We want a new bill that we have to go through, have wananchi barazas, and come up with solutions, good solutions that you are comfortable with. Onge ng'ata mane wayango ni ne omaki e ng'anyono kata mane oyudo hinyruok. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.